Amoso ahinya nyithindo, kawuono wantiere Pneumatic Kitchen Kenya, kendo wantiere gi Chef Lennox. Odhi nyisowa gima odhi tedo kawuono. Nyinga en Josephine Achieng' kata Josephine Jos. Chef Lennox, erokamano kuom biro. Erokamano Josephine. An iluonga ni Chef Lennox. Ero kamano. Kawuono idhi puonjowa tedo ang'o? Kawuono adhi puonjou tedo chiemo miluongo ni vegetable wrap. Dho ngere wacho ni vegetable wrap. En chiemo ma chutho oting'a ting'a alode lilo. Onge ring'o, onge gweno iye, onge gimoro amora, en mana alode. Koro gin gik mage monego ati godo? Gik madhi tiyogo e loso vegetable wrap, mokwongo nyaka ibed gi wraps go owuon. Wraps en gimiloso gi mogo mar ngano. Koro gin magie emiluongo ni wraps. Neno magie? Magie emiluongo ni wraps. Olos gi mogo mar ngano. Mar ariyo, nyaka ine ni iumogi mondo kik gituo. Ka yamo okudhogi to gituo. Emomiyo waumogi mondo kik gituo. Mar ariyo, nyaka ibed gi pilipili hoho aina te magin adek. Makwar, maratong, to gi kato nyaka ibed gi machielo miluongo ni baby maro gi dho ngere. Embe nyaka ibed kode, gite ing'ado gi julienne. Julienne en gine ma ing'ado mathin molup. Mondo ka sama itedogi to gichieg mapiyo to kendo mayom. Machielo nyaka ibed gi karot be mong'ad julienne mana kaka machielo ka ong'adi. Nyaka ibed gi kitungu bende ming'ado julienne. Kasto ibedo gi kitungu ming'ado mayom mar chako tedogo. Kato gi kitungu saumu bende nyaka ibedgo. Nyaka ibed gi gimoro miluongo ni soy sauce, mago koro gik mamedo ndhadhu e chiemo. Soy sauce nyaka ibedgo, ibed gi black pepper. Machielo nyaka ibed gi chumbi. Magi e gik madhi miyo chiembi ni bedo gi ndhadhu. Koro dong' onego walok lwetwa komondo. Erokamano. Wadhi. Tedo be nyaka ibedgo. Koro ka wachako, mache wasemoko. Mach mwatiyogo ni en induction. Induction en mach matiyo gi teko mar stima. En jiko matiyo gi teko mar stima. Koro kisemoke to pan emikawo ikete wiye. Kasto koro gima wadhi timo, wadhi kawo mo waole matin. Mana matin. Kasto koro wakawo kitungu ma wang'ado mayom ni. Iole. Kasto ikawo garlic bende. Ka kitungu ni kuongo ichiele mineno olokore marabuora. Rabuor. Kiseneno koselokore marabuor, ekiketo kitungu saumu ni bende e iye. Koro machielo idhi keto bang' kitungu saumu. Bang' kitungu saumu ni, kitungu saumu ni ok waketo matin. Ng'en kitungu saumu ni giteko. Keto matin. Bang' keto kitungu saumu tiwe kuongo imiye thuolo mondo kitungu no chieg kaachiel gi kitungu saumu no. To kama wasetimo mano kamano, to wanyalo chako keto alodegi. Mokwongo wachako gi alodegi chiegi opogore. Magi endi ka dipo ni idwani mondo gichieg mapiyo, inyalo kuongo ichwako gi e pi maliet matin ekitiyo kodgi. Lakini kihero bende inyalo chako gi machiek ne tek ma en karot. Koro ichako gi karot machiek ne tek. To ang'o momiyo ok ing'ado gi cubes? Gimomiyo ok ang'ado gi cubes, sami winja wach moro ni stir fry. Stir fry tiende ni nyaka ng'adgi ka gichung' julienne. Cubes inyalo ng'ado
alode cubes mana ka idloso stew kata kiloso vegetable stew kata kidwa tiyo godgi e tedo ringo tidwa keto gi e ringo mondo gichieg gi ringo. Lakini ka en stir fry to nyaka gibed abeda julienne. Koro kiseketo carrot kamano, mar ariyo idhi keto baby maro. Gimomiyo waketo gi e style aina ni en ni chiek alode gi opogore. Chiek carrot kao time moingo chiek pilipili hoho. Koro pilipili hoho ni yani mwadhi kete mogik. To baby maro ni, ang'o momiyo itiyo gi ng'eye to kitiyo gi iye? Atiyo gi ng'eye nikech ng'eye ni ema golo ga stir fry maber. Nyaiye cha otimo pi mang'eny. Koro en sama kidhi ng'ade julienne to kikete to onywasore, obedo mayom ahinya, koro ok odhi miyo alodi ni nen maber. Koro emomiyo wagolo ga toke no, but nyaiye no pod nyalo tiyo. Sama idwa loso stew mar vegetable pod inyalo tiyo kode, kata kidwa kete chiemo machielo oketo tungu ni be matin. To ang'o momiyo iketo kitungu ni to kitungu ni giseketo? Kitungu mokwongo cha macha en kitungu mar keto ndhadho mapiny. Kech en kitungu mong'ade matindo tindo kaachiel gi kitungu saumu. But koro mineno ni embe neno ka wang'ade julienne mana kaka alode mamoko gi. Koro sama ang' igolo alodi no nyaka ginen, nyaka kitungu nen, carrot nen, baby maro cha be ng'ato nene iye, peppers gi makwar be nene iye, maratong neno, to gimachielo ma green no be neno. Emomiyo koro waketo kitungu machielo ni sani. Koro wanyalo kawo ma inyalo kete chumbi. Sami keto chumbi, ok iket chumbi mang'eny nikech soy sauce ni wang' ne waketi, to soy sauce no bende embe en gi teko mar miyo chiemo ndhadho. Sama gino chiek, we wapok apoyo ni. We wapok avocado ni sama alodwa no pod chiek. Avocado ni wang'ade kama mondo eka wang' sama warolo gine no to bed mayot. To ang'o momiyo ok iketo skuma to skuma be alot? Skuma ok wanyal tiyo go ka nikech skuma ok wanyal tiyo go kaendi, to kadipo ni idwa loso mar skuma bende inyalo loso. Koro mar skuma inyalo keto skuma iriwo gi spinach, iketo mushroom, mano bende inyalo loso, pod en wrap mar alot. To skuma no bidhi ng'ade ang'ada kamano? Skuma inyalo ng'ado ang'ada kaka ing'ade ga mapile, kaka ing'ado kata e ot no. Kata spinach no ing'ado ang'ada kamano. To mushroom to nyaka ing'ad matindo tindo, slices matindo tindo kiriwe go. Koro sani aseketo soy sauce cha, tachaka keto black pepper ni mondo koro omiye ndhadho. Nuka alodno koro chiek, giriwore maber. King'iyo gitidhi neno colors go te, rangi go te neno. Gol wraps go mondo koro warape.
koro sama kadiponi in gi bata e ot tinyalo tiyo gi bata. Bata en ng'iende modhiang kata modhiang ka in go inyalo tiyo go. Koro ka in go tinyalo tiyo go, to nikech waonge bata ka wadhi tiyo gi moni matin. Wadhi there e wiye kama endi gi koni. Galot ko kende, but avocado koro kiketo kikruok mar avocado galot no mi koro sani ng'ado ineno kaka gineno wuok koni be ineno kaka wuok. Koro kibiro e dine kata inya kete kama presentation ni e san mondo konen maber. Ineno kalas magalot go kaka wuok. Uneno kaka inyalo ted vegetable wrap. Nyaka chop juma manyien mabro tudore kendo. Nyinga en Josephine Achieng kata Josephine Jos. Jatedo inyalo nyiso nyithindo nang'o? An iluonga ni Chef Lennox. Adwoko nu erokamano kuom bedo koda kawuono. Unyalo yuda e Facebook as Lennox Madere, Instagram at Lennox Madere. Adwoko nu erokamano. Ka wan ni Umati Kitchen Kenya, wawacho ni oriti uru.